Achiel kuom Jo-Kenya manomaki e piny Tanzania ogikone to lero midhiero manokale lwet obila ma Tanzania e kinde manomake. Fredrick Obuya wacho ni nochwade kendo dinne kod obila ataro machik kuom ndalo 8 en kod nyawadgi moro kowacho ni Jo-Kenya mamoko pod okwamo e pinyno e bwo arita mager mar obila. Cynthia Onyango nigi mathoth. Nowuok pacho ka kod nyamburko kodhi e boma ma Dar es Salaam tarik 29 dwe mar 10 ka en kod chenro mar hingo odiochienge mar nyuol kaachiel kod chenro mar keto mwandu mage yor limbe e pinyno. Bang' chopo e boma ma Dar es Salaam kendo bedo kuro kuom ndalo 2, chal mar kwe mar pinyno nolokore. Bang'e noloko pache kendo chako wuoth matere Zanzibar, kata kamano kinde ma wuoth ne dhi nyime obila ma pinyno nomake kendo tere nyaka e tesend obila. Kuom ndalo 8 nobedo e mudho komanyo duoko kowuok kuom tend arita kwe ma pinyno, kata kamano temo mare ne ok onyago olemo. After sensing that things might be a little bit tricky, I grill one of the officers. I call him Afande. Ebu, I want you to tell us kama ni vizuri ama kama ni vibaya. Tunatoka hapa lini? Vitu viko sawa, tuko na kibali, hati zetu ziko sawa, shida ni gani? And he tells us, mambo yenu ni magumu, ipo na wakubwa. I just stepped back, put my head down. That's the first time that I cried. En yuak maratiro ka wacho ni e kinde no, bende no bedo kod gocho mare kaachiel kod Ja-Kenya machielo kuom ndalo 8, ndalo ma wacho ni ngimane duto wiye ok nowilgo. The only bruises, I think John has an injury on one of his fingers. Either, I think it's twisted because they hit him. They hit his hand, so when he was blocking, they hit one of his fingers. Mopogore kod gocho, bende wacho ni alwora mar tesend obila manogeng'negie bende ongohore kata chiemo ne ok giyudi. It's crowded. There's a 13-year-old, there's a 16-year-old. There's no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you are supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. And that is when I think I told John, it's either we go home or we sleep at immigration or they just kill us. The problem is our government. Tanzania and Uganda cannot abduct and torture Kenyans without the green light from the Kenyan government. Olero ni nochuno mbetre mar piny Kenya e piny Tanzania mondo donjre kendo chun thuolo mar wegi. Lek mar okil Fredrick mane en go mar keto mwandu e piny Tanzania owacho ni sani otore e Luanda kaluwore kod kit sand manokalo e pinyno. Magi timore e kinde manyuola moro e kaunti ma Taita Taveta lit kod kuyo mako bang' watgi manyinge Albert Kamala manomaki e gwenge ma Moshi tarik 29 dwe mar 10 yud ringre mare ka okane kar kano ringre ma Holili machiegni kod tong' mar piny Kenya kod Tanzania ka ringre mare nyiso sand kod ratiche bende onjau. Cynthia Onyango, Ramogi TV.